Lwasi ma sero ombulu medo mana kayo machiegni e thur kaendi. Josiasa sani koro okwa mar mondo mi ogo siasa mago eko mag muolo kod kwe kopogore gi koko ma sani osebedo ka nitiere e kinde machien ma osekalo noendo. Mae ne en ote mane owuok kuom mane en jaod bura ma Rongo machon Migosi Dalmas Otieno Anyango, Seneta ma Migori Ochilo Ayako, Jatend mine ma kuro endo ma en Mikai Pamela Odhiambo kod jaod bura ma Rongo Migosi Paul Abuor. Duto te mane gisiemo godo wang' josiasa mar mondo mi koro sani endi ojiw kwe kendo maonge koda kayany ka giluwo ni siasa onego riw go oganda to ok ni mano me pogo godo oganda e kinde duto. Kane giwuoyo kuonde mopogore opogore e kaunti noendo ma Migori, jotelogo eko ne owacho ni ojende ma nowacho ni mondo ojende mondo kik giyie chwalgi e wechego eko mag siasa mondo gikel tulo kod maundu to moloyo gidwar jatelo manyalo telonegi e yorego eko mag dongruok. Ne giwacho ni jatelo kare uso sera mage ne jopiny e yorno endo ma okwe e weche manyalo kelo mago eko tulo kanyakla koda ka thagruok ne oganda ok ber e kinde gieki mag siasa. You will not hear ng'at moro mabiro ni en kochiewo to rieko ma Nyasaye omiye en pingo ng'ama tiyo, ithagri. Wabiro koni ni rieko mipingo gono samoro rachne ni ipingo to kodhi onyak tiyude nono. Donge? Eh, nyiso nitie rieko moro ming'ado sama ipingono. Waikore winjo rieko ming'adono kendo wadhi tiyo kode ma ibi idhi ibed mamor ni kare pachi cha odogo tiyo. Unity is automatic kamoro amora ma lwet Otieno nitie, ok ibi yudo ng'ama opogore. Ang'o omiyo ok ibi yudo ng'ama opogore? Nikech nasomo winjo miwacho to mamit miwacho abiro nyisi kaka wanyalo tiyo kode, to marach miwacho to abiro nyisi gimomiyo ok ober, ma ibi iwinj e chunyi ni ai, to kare kama akete pacha ni kare ok onyal tiyoga. Njore rach. Gibiro mono jopiny winjo mbaka josiasa. Gibiro mono jopiny yiero gi kwe ma ginyalo yiero ng'ama ber. To kendo biro hinyo jopiny. Jogo machano njore, chieng' moro njore nohiny gin giwegi. Nikech kiparo ni inyalo loyo yiero moro amora gi njore, imiyo jok ma ok nyal loyo yiero teko kendo thuolo mar chano njore kaka yor loyo yiero. So an akwayo jochung' te ni gimany amanya jopiny e lela ayanga gigo mbaka ka gin gi gima ginyalo wacho giwachi. Ka giparo njore, njore nyalo biro ma kata gin chwanygi. Nikech ng'ama jamibadhi kata janjore en opondo. Obiro liwo ng'at maparo ni gijino. Moko nitie machane to gin mine. Gikia ni ginyalo ringo ka gichomo kure ka dang' monj buchegi. Moko nitie machane to giti. Ka ang' koko owuok ok ginyal yombo ng'ato gi ng'wech. Ok wadwa ni jok moti, jok ma mine, jok ma vijende hinyore. Njore rach. E ging'e ni orach. Adwa ni mondo akwaye kendo gi dwol mamuol. Jotendwa duto madwaro kombe mopogore opogore, wago uru gini tugo mayom. Adwa ni mondo akwau ni yieuru uwe lweny. Lweny ok ger piny. Nitie sa lweny to gi nitie sa kwe. Sama wachung'ie ni e, walando kwe miluongo ni Azimio la Umoja. Koro an awacho gi dholuo kaka wacho ni onge kaka wanyalo lando umoja ni e gi riwruogni ne jo Kenya mamoko kodwa to wan wawegi to ok wanyal riwore. An adwaro riwruok e Migori ka, adwaro kwe e Migori ka, adwaro ngima e Migori ka ne kijendewa. Nyaka nabed mbunge ma Rongo ka chakre 2017, wan sani wagoyo siasa mana mar muolo gi kwe kendo watimo siasa ma iluongo ni inclusivity ma include ji te whether mano ogochona kata ogochona sani an mbunge mar ji te. Omiyo higni ang'wen mokalo ni kwe osebedo Rongo ka. To akwayo ni jachung' moro amora, ibed ng'ama dwaro MCA, ibed ng'ama dwaro parliamentary seat, ibed ng'ama dwaro senate, kata ibed ng'ama dwaro governor kata women rep. Akwayogi ni ka gibiro campaign ei Rongo ka, gi campaign ei Rongo ka ging'eyo ni Rongo en kama peaceful, kik gikel tension moro amora ei Rongo. Ng'ato ang'ata okwa kura e yo mamuol nikech ultimately kata igoyo koko kata igoyo lweny, jopiny ema yiero ji. To ok apar ka jopiny nyalo yiero jok mohero violence.